Maneno kae en ni to kopogre gi piny mar Amerika bende nitiere pinje moko ma bende osebedo ka chwalo kony kotenre kod kedo kod tuoche ma kamage, Isaac. Yes, pinje to nitie emani Amerika emani golo the bulk ng'enyne, but WHO oting'o pinje mang'eny ma siro tuoche gi. Emani koro Amerika kanowacho ni gi pull out since en dona maduong' koro mane koro fuok ne neno to ka wanyalo riwre gi jo all TB partner TB champions ok kata Kenya kende but worldwide ko wanyalo push mondo pinje mane ginyalo kawo gap ma Amerika oweyo kuom sani ni tang'eni ngima bodhi mana makare. Koro it's just upon all the champions worldwide mondo wabi together mondo wasund pinje man gi nyalo mondo koro kaka ni golo matin koro gimed chwalo gi matin mondo obago gi cha ogino obed ni nyalo feel ka mane nafas mane Amerika ogino oweyo. Ano bende penjo kani to